Nade? Mano kaka jaduong' nene. Erokamano. Uwinja? Gi nyinga iluonga ni Linda Ogweno. Aa kama iluongo ni Migosi Ward, tadak Kisumo kae. Ago erokamano ne Ramogi kuom chenro ma gichano kawuono mondo wabi wawache achiel ariyo. Dahero wacho achiel ariyo ma an kaka ng'ano mosechung' e siasa, aseneno ka en gimoro mahinyo oganda Luo. Ma po nono ni kwalose matin, to wabo sudo mbele e yo makare. Achiel kuom gino en gima iluongo ni kaka nowachi party nominations mok dhi maber. Tiyudo ni wawuok oko to wadhi to wang'anyo. Wadwa ni mondo IEBC, migawo mochung' ne yiero, otimnwa gima iluongo ni free, fair and credible elections. Ma mano to e gima onego gitim. To wan to piny ka, wan dak watime free, fair and credible nomination. Jokisungu nowacho ni what is good for the goose is good for the gander. Manyiso ni kwachako loso piny kae nomination maber, to mamalo cha be wadhi loso ma mondo obed maber. Gimoro kendo mahinyowa en gima waluongo ni yuko jamna. Jomoko luonge ni bread, jomoko luonge ni yogo yogo. Gini hinyowa nikech king'iyo oganda Luo ka, wariek ndi. Buk wasomo tandawuoya. To king'iyo development mantie Kisumo ka gi Luo Nyanza, onge. Ke onego bed ni sani wan ema koro wan mbele gigi. Tiyudo ni onge nikech jogo ma jotelo odong' ni jamna ema gidwa timo ang'o? Gidwaro mondo giyuki. Koro mondo ng'ato odhi to oti gi riekone mantie, bedo ni onge. Japiny bende chungo ng'ano madwa chung' to onge ok omiye jamna. Otami ni in ere kaka ichung' to ok imiya jamna. Linda winjo ka giwacho ni dhok ma japiny winjo, jago kura winjo en mar bondeye. E gimomiyo awacho ni gino hinyowa, gino nyaka waloki, nikech telo ok en pesa. Telo en mich ma Nyasaye miyo ng'ato. Tiyudo ni kidhi wuoyo gi japiny, minyise sera, minyise gik misetimogo yote, to onyisi ni jatelo, iwewa nang'o? Onyisi ni kata gik midwa nyisego ong'eyo, osesomo, gintieka tieka kode. Tiyudo ni gini osehinyowa, nikech ng'ano ma jatelo maber koro ok donj e pap mondo oyud kom. To ng'ano ma magalagala ema gigone kura. Ng'ani be kosedhi malo to wacho ni nasetieko kodu. An maru naseting'o ndara, iting'e iyi. Koro ere gima miyi? Koro gini hinyowa kaka oganda Jaluo. Erokamano. Wawacho gimoro kanyo ni onego bed ni wang'iyo jotelwa mantie piny ka, ni gin to gitimo nang'o? Oganda Luo kaka itemo wuoyo, ipamo wiyi, inyisi ni bed mos, ipingo sirikal. Seche mwatemo wacho ni owadwa ma Albert tho e jela kacha. Gicha ok onego bed ni itimo kamano. Inyisi ni wan wan e broad based, ling thi, we wuoyo. Koro iyudo ni sirikal kata ma marwa ni temo diyowa mondo kik wawuo. Katieko gi wach mine. Mapiyo piyo. Mane mogik. Iyudo ni Kisumu County ka ne wan ma wan gi the first female mayor. Kendo the first female MP. To sani out of 7 constituency man Kisumu, wan mana gi 1 female MP. Koth gowa kanye. E gimomiyo kae to Ramogi, achako kapuoyou, to kae to kendo aneno kutimo na marach. Kaka joma Wacha, miyo, wacha. nyaka umiwa kom, nyaka wabed gi 2/3 gender rule. Man kaka Linda kaka wuo maber ni, miyauru kom kanyo, mondo wawach weche. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Wachno donjo kare, kendo